Geno mar Nyakwaramogi ni odiechieng' mar teri makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag migago kae Ramogi TV kama wamedo menyo ni matimore gwenge mopogore opogore e pacho ka. Magi oting'o weche madhi nyime mag dongruok achiel kod mamoko matucho Nyakwaramogi e gwenge ma opogore opogore thur ka. Odiechieng' ma kawuono Nyakwaramogi achiel kuom mago ma bende waseketo ayanga en wach mar tho mar jang'wech mawuok e piny Uganda ma bende wachore ni mane en jaherane nyocha nowang'e kod petrol mabang'e to kaluwore kod hinyruok mane oyudo e kinde mane odhi nyime yudo thieth owito ngimane. Wach mar lakteche bende wacho kata jochiw thieth wacho ni gidwani mondo gimbag ng'anyo moko kuom counties mathur ka kaluwore kod deko mag osachgi gin weche mamedo keto ni Nyakwaramogi kendo waluwogi yo makare. Ka kamano mawaiko ni e odiechieng' ma kawuono magi e thuond weche. Jang'wech ma japiny Uganda Rebecca Cheptegei owito ngimane koyudo thieth tok osiepne mawuoyi ne wang'e gi petrol. Duol mochung' ne tij obila National Police Service olando medruok osach obila kanyakla kod medo lemo moko kuom obila. Tunaumia in this county. Kama umefanya kazi, we are not here requesting, we are demanding. We've worked for our salaries na tunahitaji tulipe pesa yetu. Isi ati tunapembereza. Jochiw thieth mapacho ka obogo dhi ng'anyo e counties mopogore opogore kaluwore kod deko mar chwalo sachgi. Machiegni Nyakwaramogi inyalo tudri koda kendo mia pache namba 33600 kata Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube en Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Nyakwaramogi weche gi biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Jang'wech Rebecca Cheptegei mar piny Uganda mane otiam mach kuome kod mane en jaherane owito ngimane ka oyudo thieth. Cheptegei owito ngimane kaluwore kod adhola mag hinyruok mane oyudo e ywaruok manotimore boma ma Eldoret. Ka oyango tho mare jata tije maduong' e kar thieth ma Moi e boma ma Eldoret Owen Menach wacho ni Cheptegei owito ngimane tok fuoni mage ma iye rem tiyo kaluwore kod hinyruok mane oyudo e dende. Jang'wechno ma nopiem e ng'we mag Paris dwe mokadho nogol lipot ni ne owang' kendo nowang' gi jahera mare machon. Owito ngimane tok apisas mag ng'wech kotelnegi kod Peter Tum golo chik mondo dare nyaka e boma ma Nairobi ne thieth mong'ith. Multi-organ failure, right? So we had kidney failure, we had cardiovascular failure. So most of our systems actually failed following the burns. Yeah. So it was multi-organ failure. Yes, the damage had already occurred by the time she was coming in. So we supported the organs as best as we could, but unfortunately it was beyond what we could do. Huyu kijana imekuwa ni mtu ambaye si mzuri, akiwa akiindainda mtoto. Tumepeleka maneno kwa mapolisi, iliingia kwa DCI, lakini sasa serikali hawakuchukulia kwa haraka ili kumuokoa maisha ya mtoto. Kawadhi nyime ni duol mochung' ne tije apisas mag obila omedo dhiro meto mar osara ne apisas mag obila e kind siling 4,000 nyaka 21,000. Duol nochopo e okang' makamano kod dwarono kaluwore kod ripot mar raput mane rango tije ma apisas mag obila kotelnegi kod maneno ogai mar doho machon David Maraga. Duolno bende opuodho medo lemo apisas maromo 1,189 e kidienje mopogore opogore ka e kindgi oting'o inspectors madito 31, inspectors 88, sergeant kata sergeant madito 24, sergeant mamoko 98, corporal maromo 319, constable maromo 629 bende. Jakom mar duolno Eliud Kinudhia wacho ni duolno okawo okang' makamano tok yango kendo kolo e budget to kod gik mamoko ma irango kapok omed apisas lemo. Bende gikwayo jalup inspector general mondo mi ochung chenro mar med apisas lemo nyaka chop biwal kendo sidhi ayanga inspector manyien mar obila e pacho ka. Our structure allows a police officer
to serve up to 20 notches of salary increment each year. So when you begin, you start at notch 1, which is 25,645. The following year, you move to notch 2, and you serve in that one rank for up to 20 years if you must, or if promotion hasn't come, and that structure allows that. So when I say the maximum, that is a constable who have served 20 years plus, he's already exceeded, because even without promotion and change of rank, we give incremental notches every year. The Commission received and determined and approved promotion on merit of 1,957 police officers, who among them is 87 females and 1,870 males in total, in an effort to motivate the officers as they approach the mandatory retirement age of 60. Kausuri nyakura mugeni jochiw thieth e kaunti ma Nakuru koting'o nurses, apisas mochung' ne ute mag thieth kata clinical officers kaachiel kod jolony e weche mag pimo tuoche obugo dhi e ng'anyo kaluwore kod deko mar osachgi ma pok ochulgi kuom dweche 2. Ka giloso gi jofwambo e boma ma Nakuru, ginyiso piny owacho mar kaunti ma Nakuru mondo ochulgi osachgi mapiyo, ma ka ok kamano to gidhiro chocho chenro mag thieth e ute thieth duto mag piny owacho e kauntino. Bende ginyiso gavana ma Nakuru Susan Kihika mondo ochop singo manomiyo jochiw thieth mar medogi lemo e rang'iny mag tich. Achue watu wake hawana furaha. Tunaumia in this county. Kama umefanya kazi, we are not here requesting, we are demanding. We've worked for our salaries. Na tunahitaji tulipe pesa yetu. Isi ati tunapembeleza, we can't work. Alafu tunachukuliwa just for granted. Somebody now is being employed on contract, in that they are employed because apparently with permanent and pensionable we will go on strike. That is the fear of our administration, and it's very demeaning. In PGH, those who are permanent and pensionable are only 10. The others are contracts, and they are going every day, every any other time. And you find that we are going out. We are almost retiring. Tutawacha watu wa contract wenye hawajui chochote. Jopuonjre madonjo e mbalariany medo thagore kaluwore kod pek mar chulo omenda mag somo e kinde ma girito moko kuom ng'ur mane gichwalo e board machiwo kony mar hola ne jopuonjre mondo winj kwayo margi. Meche mag jopuonjre go nooro kwayo ma kamano kaluwore ni ne oketgi e kidienje kata band ma ok owinjore kod dwachgi to kod rem mar omenda ma gin godo kowuok e anyuola ma giwuokie. Owinjane ripodni. E mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore e pacho kae, jopuonjre madonje hikgi mokwongo medo molo. Kata sama gidonjo, ler malong'o pod onge e wi pek mar omenda mar somo ma gin godo. Derrick Okoth en achiel kuom jopuonjre makia ni somo mare e higni 4 dhi chalo nade. Obiro e mbalariany ma Kisii mondo chaka. Ochopo kae kende kowacho ni wuongi ne ok nyal chulo tiko mar bas ne ji 2. Koro chune mondo orwakre owuon e mbalariany kopogore gi jopuonjre mamoko mobiro kod jonyuol kata joritgi. Owacho ni piny owacho okete e band mar 4, manyiso ni familia mare nigi nyalo mar chulo ni somo mare, gino manenore ni ok ni kare. I've been placed in a band that I don't know whether my parents will afford that, because if you look at even there's no particular job that my parents are doing, because if you could see, I have my mom. My mom is also sick. My dad is just doing this. We call it in our language amal. Tianafanya hapo. Ezra Kipyegon bende kale pek makamae. En bende okete band mar 4 kowacho ni familia mare onge kod nyalo mar yudo omenda mar chwalo sombe. Naona hiyo ni iko juu sana. Kwa sababu familia yetu iko chini, kwa mzae ana kazi. Familia mag jopuonjre ariyogi gin mana moko kuom miche mag jogo mayuak ne piny owacho ketogi e band moko winjore kodgi ka migawo mar somo oyawo mbui mar chwalo ng'ur. 12,000, slightly over. Okay. But as Ndegwa would tell you, some of the students had not provided the right information.
and they were served immediately. Jopuonjre ariyogi wacho ni gisechwalo ng'ur margi kendo girito ka gigeno ni ibiro ketgi e bend mowinjore kod chalgi. I think this issue of appealing, they should take it into a serious notice, because most of the students, not me only, there are several students, they are just complaining of the same thing. Kata bed ni mbalariany medo rwako jopuonjre e kinde momenda pok ochwalnegi, jopuonjre pod ntiere mudho ewi kaka gibiro dak nyaka giyudo omenda go mapok ong'ere ni bochwalnegi karang'o. Kwa sasa shida ni ile tu hatujajua feedback kuhusu maneno ya help. Nyakoro mogika wadhi nyime kendo wamedo menyo ni mago ma jopuonjre kale kinde magidhi nyime koda donjo mari kok ne chako tiegruok margi e mbalariany. Penjo pod nyuolore ka sirikal bende koro wageno ni biro keto kenge mag neno ni onge hinyruok kata pek mora mora ma omono jopuonjre go dhi nyime koda tiegruok margi. Wadhi nyime moko kuom jopuonjre sekondari kaunti ma Siaya onyiso ich wang' margi gitenda riwruok mar jopuonj mar Kuppet kuom lando chungo ng'anyo ma osebedo kadhi mbele kuom juma gibathe. Kotelnegi kod jagoro mar Kuppet e bade ma Siaya Sam Opondo, jopuonj go wacho ni ok giyie gi yo mane telo mamalo mar Kuppet otigo go ng'anyo no. Opondo mabende en jakanyo mar Kuppet Governing Council kata duol maduong' mar Kuppet wacho ni kata gin ne giromo gi wach chungo ng'anyo margi mana kokalo mbui kod weche manyien. We were disappointed with the manner in which the strike ended. None of us had any idea whatsoever that the strike was going to come to an end. We, as the teachers of Siaya, having had a very successful demonstration in Bondo, where we mobilized over 700 teachers, we were in the process of planning an even bigger demonstration for the people and the teachers of Siaya, so that the Teacher Service Commission and the government of Kenya could listen to us. Unfortunately, come the evening, we got it from social media and even televisions and over the radio that the strike had been called off. This came as a surprise. The teachers of Siaya, I want to say, are disappointed. At the same time, I wish to state that as National Governing Council, we had given the National Executive Board leeway to negotiate with the Teacher Service Commission with a view to ending the strike. We had even told them to explore possibilities of alternative dispute resolution. Otherwise, I wish to state, as members of the National Governing Council, we are in total support of the National Executive Board led by the Chairman, Omboko Milemba, and the Secretary General, Brother Akelo Misori. We do, however, wish to state that in future, all the protocols that run union activities insofar as calling or calling off industrial action is concerned should be followed. Nakoro mogika wasudo bende howere kod mago mag jopuonj wang'ie ywak mag rowere mawuok e riwruok pinje Afrika ma Ugwe. Piny owacho mag pinje ma jokanyo mag riwruok pinje Afrika ma Ugwe okwa mondo duok piny omenda ma mikete budget ne chulo osara kod tije mapile mag sirikal kendo med kwan omenda madhi ne chenro mag dongruok. Ka giloso e kinde romo mar buch rowere mawuok e pinje Afrika ma Ugwe ewi kaka itiyo kod omenda, romo madhi nyime e kaunti ma Kwale, rowerego koni piny Kenya chenro mag arita, pur, thieth, somo kod gedo mag apaya ema winjo bed ni miyo thuolo mokwongo e pok mag budget mar neno ni gitayo chenro mag yo makare. Jatend romo no Jeremiah Mumo okoni omenda ma iketo ne weche mag dongruok ni piny ka thoth omenda ma iketo e budget dhi e chudo mag gope mibandho sirikal. And after we get the loophole, we are going now to recommend them to go to the parliament so that they can enact the legislation which also can prevent that. As you have seen now, there are some bills which are already on the floor, like the EACC. The EACC already, they have tabled the bill in the parliament, and I think within 2 to 3 this month it will be signed. And you have seen like an area of the corruption. If you give out the money and the one who is receiving, before it was the one who is giving out is taken to the court, but now the law has been changed that the both who is giving the money and also who is receiving the money, you will also go to the court. Policy ambazo tunatengeneza tunaweza kushare within ourselves, within the regions, na tunaweza kuhakikisha ya kwamba
part of vijana uongozini pekee inakuwa broad, because vijana uongozini inaweza kuwa katika pande ya capacity building, katika pande ya innovation na katika pande pia ya private sector. Hii mkutano ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Kenya na haswa kwa sisi viongozi. Mimi huwa nasema ati the youths are not leaders for tomorrow, the youths are leaders for today. Na yale agenda zenye wameweka kipaumbele zinatuguza kama nchi na zinatuguza sisi binafsi kama viongozi. Komano Nyakwara Mogi kuom ketera Mogi TV ywe marwa mokwongo weche manyien mag migago. Nyakwara Mogi moda kawo gie sani to pod antiere gi mathoth ma abiro keloni bang' yweyo ni, to kapok adhi e yweyo no wang'iye moko kuom ote ma iketo nenre Mogi TV maler. Erokamano ahinya. Anto ok ang'eyo gik mang'eny matimore gi sani Kenya ka gi thuolo ni, nikech ka wang'iye to weche wuok maka kod kacha, bende weche wuok mopogore opogore. Pastor Mondi Otiche wacho ni ler ahinya nitiere gemo onyenyore, wacho ni mondo mi mos ne jaode iluongo ni Sara Tieno. Erokamano ahinya Pastor Omondi Otiche mar gem onyenyore. Neno ka intiere kodwa e Ramogi TV e odiechieng' masani. Yama moko ma bende orona ote kawacho ni problems mag education thoth maratari. Wan wadwaro mana dialogue mondo we sort out issues affecting education sector fully. TSC should be careful because agenda in Kenya is not to abolish TSC or have it domiciled in the Ministry of Education. Erokamano Mulonyang Migori clan ema wacho kamano. Noka weche gi medo biro Nyakwara Mogi. Med ndiko na nambari 360 Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Wadhi yo ka waduogo Nyakwara Mogi pod wan gi weche mamoko manyien mana imigago. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambia aje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi to bet. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLBA 671.
Are you tired of the ordinary? View Travel brings Paris, the city of love and lights, closer to you. From the famous Eiffel Tower to luxurious restaurants, we've got you covered. Discover the beauty of Paris with our exclusive packages starting at just $1,905. Enjoy a 4-night stay, return flights, exciting tours, and unforgettable dining experiences as you discover the city of love. Be guided by our English-speaking tour experts to ensure you don't miss a thing. Trust View Travel to be your reliable travel partner, ensuring guaranteed departures and memories that last a lifetime. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Book now. View Travel. Dream, explore, discover. Yo, nyakoromoge juang geso ni endi echelo bilo munithu mdag morwake ni DJ Maplans on the ones and twos. Awe, shoholangana yo west. Kachel koda di humble muziki. Soko pogegi mano nyakoromoge juang wadi kelo ni Cartoon 47 and of course the BCB band. Kanya ndoko cha pokora. La Voix dance. This Saturday, Samuel Tio, nigie ni chape ni setie ni shande goja mapikin baka lale anguka nayo twende down niche down kwa carpet. Koromogi omedo dhi nyime gi weche manyien. Riwruok mar jochiw thieth ma pacho ka obago romo ka gisundo tend counties ewi keto e tim dwachgi ka sani giwacho ni pod gibandho osara. Giwacho ni gidhi lando dhi e ng'anyo kendo ka ok oket dwachgi e tim. Owinja ni Nyakoromogi kaka wechego chalo gi sani. Where the state reductions have not been remitted to some counties even up to 2 years, particularly Taita Taveta County, where as we speak there is elder strike. We have seen that SACCO deductions have not been remitted. We have seen bank loans have not been paid. And this has resulted into disillusionment among these particular members across these counties. And it is impossible, it is an injustice, it is immoral for the same counties to expect those particular workers to report to work when their deductions are not being remitted. Therefore today, with all the unions, we have decided to give the county government's demands and say that things will not continue as normal when the plight of the same people that are expected with the hospitals are ignored. On comprehensive medical cover, we demand that all the counties that do not have comprehensive medical cover to ensure that it is installed or procured within 14 days from today. On the counties that have not paid salaries for the months of June, the months of July, and the months of August, to do so in arrears within 14 days from today. We have also asked that all those counties that illegally have been withholding the social deduction for all the workers to remit the same within 14 days. Otherwise, today we are saying that all the health workers, that is the nurses, the doctors, the clinical officers, the lab technicians, the morticians, and everyone, and the public health officers will be out of work as they demand for the justice to be implemented, as they demand for these things to be implemented, as they demand for their monies that are illegally withheld to be released. This is the notice that we have given today, and we ask the counties to wake up and be accountable on this immediately. Thank you. Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! Solidarity forever! Solidarity forever. Solidarity forever. Nyakoromogi mano kanyo riwruok mar lakteji ka lando ni poni ok owinj dwachgi to gibiro dhi ng'anyo
gichiwo ne sirikande mag counties ndalo 14 mondo chul chudo mag osachgi kod gope mag gin-go mar mondo ng'anyono dipo ka ok odhi nyime. Magi timore kinde ma nineno ka jochiw thieth bende ma Nakuru obwogo mar dhi e ng'anyo kaluwore kod deko mar osachgi. Jatend piny William Ruto opwoyo piny mar China kuom sir mare weche mag dongruok ahinya to weche mag gedo to kod siro dongruok ma pacho ka. E twak mare romo madhi nyime e pinyno, jatend piny oyango ni piny China osebedo ka siro weche mag dongruok ok ne piny Kenya kende to kata pinje mamoko mag Afrika. Ruto opwoyo China e weche gedo mar ndach okolo manyasani SGR ma oseger kendo osebero chenro mag wuoth kaachiel kod jiwo ohala e dho wath ma Lamu kaachiel kod gedo mar dho wath ma Lamu mosenyuolo tije kendo tego uchumi mar piny Kenya. Singo tiyo kanyakla kod pinje kata tiyo kanyakla kind piny Kenya kod piny China maneno ni uchumi odongore yo makare. Has made unique contributions to the strengthening of cooperation between Africa and China, particularly through the Belt and Road Initiative and the 4 global initiatives which encompass a broad range of transformative undertakings in development, security, and culture, and for the wide-ranging statement and the 10-point partnership action plan that encompasses China's support for Africa to access concessional resources and credit facilities, and for opening up China's market to those of us in the African continent. Without a doubt, the impact of the programs and projects under BRI is demonstrable, significant, and positive across the African continent from north to south and from east to west. Bang' rochruok mag weche mag ohala e dho wath madunga e kaunti ma Kisumu kaluwore kod ng'ok mar nam Lolwe, jo ohala e dho wadhno chako bedo gi mor kaluwore ni chenro mag ohala chako chier bang' nam Lolwe dok e wang'e. Rochruok ma kamano giwacho ni ne okelo lal mathoth kendo riembo thoth welo ka moko kuom jo ohala bende ne ochuno mondo dar kendo kelo lal ni thuolo mag tije. Kata kamano gimor ni e kinde ni giwacho ni kwan mag welo koro dhi nyime ka medore kendo chenro mag weche mag ohala bende e dho wadhno medo nyago lemo. Gin gi geno ni weche mag limbe kata jolimbe biro medore kendo biro medo jiwore alworano mar nam Lolwe ahinya to e dho wath madunga kaluwore gi lwasi makare makoro duogo. Lakini wang'ni to pi nopogo nam mokelo pi mo ma green cha makiketo rech to rech kethore dakika achiel. Makidhi uso ni ng'ato rech to wacho rech okethe to rech to biro ka ngima to pi ma green ema ne ketho rech. Wanyalo nyiso welo ni pi mane green cha ema ne ketho chiemo. Emomiyo chiemo ne biro karach to sani to gibi rech biro ka ngima. Diero makende Dunga Beach ka ohala ne rach. Kendo wan kaka joma savo welo wabedo gi hinyruok niwach welo noluor biro ka kaluwore gi pi nopong' maonge kuma ne ginyalo luwo. Kendo sani wayudo welo mopogore opogore, wayudo welo moa Mombasa, Nairobi. Sani koro en surprise ne ng'ata ng'ata ka gibiro to gineno ka wan gi new look, waseloso gik moko koro dhi mbele kendo welo wasechako nwang'o biro maber gibuok ka watimo changes ma ne ok gi expect. Omiyo kata jothurwa manyocha nigi toni ati ni pi nam kawo kare nam kawo kore wasetimo mwanyalo, Nyasaye bo winjo ywakwa. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osechopo e alap ma Mkomani kama odhi sidhe yanga nyasi mar nyisruok mar Mombasa ASK Show manyochakore nyoro. Rigathi oten kod jotelo mopogore opogore magin kaachiel kod gavana ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir kaachiel kod jatend migawo mar pur Laktar Andrew Karanja e kind jotelo mamoko. Moko kuom jogo moyuoro e nyasino koni gigeto nyiso chenro mopogore opogore mageto bende weche mag pur, ohala kaachiel kod kido gi timbe mopogore opogore mag dhoudi e kind chenro mamoko. Gachagua masani luorore e kuonde mag nyisruok kata miluongo ni vibanda biro chiwo twak mare ne jopiny bang' tieko luorore. Ng'ata mobiro Mombasa ong'e Mama Ngina, ong'e Fort Jesus, ong'e Mapembeni. But watemo nyiso gi gik moko mopogore monyalo yudo kibiro Mombasa kaka kuonde mag chiemo, kuonde mag abal, kuonde ma ji nyalo riere gi kuonde mopogore opogore. Koro show miyowa nafasi mar nyiso jok ma nyaka moa oko
ni mage gik manyalo timre kibiro Mombasa. Mar ariyo en wach mar utamaduni, culture marwa, kitwa gi timbewa. Mondo ng'ato yud nafas kodhi kacha to ng'e ni jaluo kite gi timne chal kama, jo Kisii kama, Wakamba kama, jo Meru kama, jo Waganda kama, jo Tanzania kama, mondo wapuonjre nikech Mombasa nigi diversity. Koro wadwa celebrate, the theme mar this year is we want to celebrate our diversity. Katika hali ya kuhakikisha kwamba tuna support food security ya nchi, wakati kuna kiangazi, sisi kama Kenya Meat Commission huwa tuna mop up ile ng'ombe ambayo labda wakulima watapoteza. So hapo sisi tunanunua alafu tuna process na tengeneza product kama canned corned beef. So unaona hapo tukiweza kutengeza hayo tunaweza kufacilitate food security ya nchi. Mimi najua kilimo kina faida lakini kama kijana hajui kama kina faida. Mimi najua mahali ambapo wanaweza kupatia msaada, lakini wao hawajui kwamba huo msaada wataupatia wapi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni jukumu letu kama viongozi na wale ambao wanahusiana na serikali kuzidi kuhakikisha kwamba vijana wanaelewa kwamba wakiamua kwenda katika mambo ya kilimo ni wapi ambapo wanaweza kupatia msaada. Kora mugiko ko Mombasa wadhi Kajiado. Migawo mar thieth e kaunti ma Kajiado ogolo siem ne jodak ma Kajiado mondo bed motang' mondo kik gigam tuo mar guonyo mar mpox. Ahinya to kaluwore ni kaunti ma Kajiado en kaunti mokiewo kod piny libamba ma Tanzania. Kowuoyo kinde ya wayanga kar timo thieth ma Ilorer manitiere Kajiado South, jatend migawo mar weche mag thieth e kaunti no Alex Kilowa wacho ni kata obedo ni nyaka sani onge ng'ata ng'ata moseyud kod tuo no e kaunti ma Kajiado, to winjore oganda obed akicha. Kar thieth manyien ma oyawno biro neno ne jopiny oyudo thieth ma ichiwo lony manyasani, chiwo thieth ne joma mine bende mayach to kod chenro mamoko ka jodak ma Kajiado onyiso mor margi kaluwore kod yawo kar thieth ma kamano. We continue to be on high alert on mpox. I know so far nothing has been confirmed, but because of the nature of the county, our proximity to Nairobi, and even the porous border, our neighboring countries of Tanzania and all other borders, we continue to put our public health officers, our surveillance team to be on high alert, and we want to continue urging the residents of Kajiado, even though no case has been confirmed, but let us continue to observe the public health protocols in matters mpox. Hapo nyumae tulikuwa tumekuwa na shida ambayo mama anaweza kujifungua na mwingine anaweza kupoteza mtoto au maisha yake kwa kuwa umbali ya maternity. Kwa mara nyingi watu hapa wamekuwa kienda mbali sana ili kupata huduma ya hospitali, kwa sababu sana wamama wanapojifungua walikuwa kienda mbali, ama saa nyingine pia walikuwa wanashindwa kwenda mpaka wanapata mashida nyumbani, lakini leo hiyo shida imetatuliwa. Hii facility kuwa equipped na vitu modern facilities za delivery ni muhimu sana na ni ya kuokoa maisha, kwa sababu wengine walikuwa wanapoteza watoto. Jodak e gwenge mag Gwitembe sub-county ma Kuria East dwaro mondo piny owacho oduok kambi mar obila mar majoni manogol e gwengego. Giwacho ni bedo mar obila go ema osemiyo gi arita e kinde ni ma ywaruok pod nitie e tong' ma Kuria East kod county e kaunti ma Migori kod gwenge mag Transmara ma yudore e kaunti ma Narok. Jojuma nigi ler mar wach. Ywaruok mar lope malach goingo ekas 50 e tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod tong'no mar Narok e gwengego mag Ang'ata Baragoi ma yudore e kaunti no mar Narok kaachiel kod Gwitembe ma yudore e kaunti no ma Migori ok en gino mawendo. Higni osekalo maloyo 10 ka ywaruok e kind oganda gwengego mag Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe dhi nyime ka otende kod loni ma ilaro. Ywaruok ka otende kod lope gi milaro osebedo ka jimbore ahinya e kindeno, ma bende kod ipidho cham wera ni oganda gwengego mag Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe koro laro ng'ama koro pithe lopego ma ilaro. Okenge mathoth moting'o keto obila e gwengego osebed ka iketo matieko ywaruok mar loni ma osekelo thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kata kethruok mag mwandu. Kata kamano kwe koro pok oduogo. Tulimweleza Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto kwamba tuko na shida mpakani. Mimi niko na matumaini it will be addressed. Wapate uhalali na haki yao ya lile shamba kupitia court process. Seche ma pod ing'iyo yorego mag tieko ywaruok e tong' kaunti ariyogi, jodak e gwengego mag Gwitembe
e kaunti ma Migori koro kwedo kang' mar piny owacho mar daro kambino mar obilago mag majoni kata GSU e gwego mag Makararangwe ma osebedo kamiyogi arita. Na kile ni kituo ambacho kilikuwa kimesajiliwa. Vile walipelekwa pale kulikuwa na shida. Sasa vile wamehamishwa kutoka Makararangwe, shida nyingi itatokea. Naomba kupitia kwa ngazi yako utusaidie tuwe na kikosi kingine pale Makararangwe. Sasa mimi kama gavana wenyu pamoja na waheshimiwa tuko nayo hapa, tutafikisha hiyo ujumbe kwamba maaskari hata hapa pia wanahitajika na wale wa juu huko wanahitajika kule juu, ili tuzidi kuwe na security ama usalama ambayo inatufaa. Kamishna mar kaunti ma Migori Mutua Kisilu wach ni kambino mar obila mar majoni mayando kete gwego mag Makararangwe ogol kao tenore kodi mayando bilago mag majoni tiyo ge gwengego. Kisilu kata kamano wacho ni chendo mar keto kambi mar obila e gwengego dhi nyime. Maling'ling' yango ni kwanji maro maboro osenegi kod obilago mag majoni mande nentie kambino mar Makararangwe e kinde ma dweche adek mokalo kabende mayemomiyo koro dargi e gwengego. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi wacho ni gisedo lipot ni piny owacho kao kalo kumigano marite pacho kae chano gero kambi manyien mar obila mar majoni e tong' mar kaunti ariyogi mondo koro kel kwe ka dwaro margi en winjruok koro nyaka ketie e kambi keti e kambino. Wale jeshi huku peleko huko Gwitembe ilikuwa ni unilateral decision na watu kuamua waende huko. Kupitia kwa ofisi yako Your Excellency, ningekuomba you reach out na kwa governor wa Narok muweze kuongea na yeye na wewe mkubaliane hiyo security ya huko juu, hiyo kampu inawekwa wapi, isiende iweke kwa mashamba ya watu ambao ni yetu ambao tunalima alafu waweze kuanza kutusumbua. Ngoja mkae chini muelewane, wakikaa hapo kazi yao ni gani, si kwenda kusumbua wananchi hapo, ili waweze kusaidia hapo watu wetu walime mashamba. Kutane wale watu wa Rift Valley na hao wa Nyanza, tuwe na mwafaka jinsi wale maskari watakaa pale. Jodagwengo magwe tembe sabkodo makuria is dwaro mondo koro piny owacho koro ng'iyo mar kelo kwe e tong' kaunti ariyogi kagiwacho ni ruok makinde ka kinde oskelnegi lal mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori nyakoro mogwadhiane Kakamega, jodak ma Malava kod Shinyalu e kaunti ma Kakamega obago ng'anyo ewi chal marach mar apaya ma ochomo Rondo. Jodago mane opidho rabolo kaachiel kod yien mamoko e apayano giwacho ni apayano chalo puodho kendo seyo chal mare ka gikoni rocho chenro mag wuoth ahinya to e kinde mag koth. Giseyo jotelo mawuok e kaunti ma Kakamega ka giwacho ni tiyo mana gi apayano e kinde mag kampen to ok lose. Imebidi tukuje hapa ili tulilie gavana wetu wa Kakamega Fernandes Barasa atuangalie hii barabara, atuwekee lami. Na ajabu ni kwamba kila wakati hawa waheshimiwa wakiwa kwa matanga ama sherehe fulani huwa wanatudanganya, wanatuambia kitu ya kwanza mkinipa kura nitaanza na barabara ya Kambi kuelekea Vihiga mpaka Rondo. Na kuambia sasa hivi hakuna kitu ambaye imefanyika. Tuko na shida wakati wa kupita kwa hii njia, hata kuna hivi sasa wakati tunapoongelea kuna wengine wako kwa hospitali ambao mama wamevunjikia hapa sehemu hii mkono. So tunaomba waheshimiwa wetu watusaidie ili hii barabara ikaweza kupitika. Kila mara wakikuja huko sehemu zetu za Kambiri wametengeneza hii barabara kuwa kitaka uchumi. Kila mmoja anasema atatengeneza. Kwa gavana wetu wa Kakamega Fernandes Barasa, kitu ambao ujue hii barabara inapita ward 3. East Kabaras, Isuka North na Isuka East. Kama usipotengeneza hii barabara unafikiria hii barabara itatengenezwa aje? Kalure kod medruok mar chudhe ma uso kodhi mabandia kaachiel kod johala mabende timo ohala makamano, riwruok mar bero keyo e pacho ka Kefis kaachiel kod riwruoge mamoko chako pedha mar mako joma timo ohala makamago. Kalure kod jalup jata tije mar Kefis e hoho mar Okak Thomas Kosiom, nyaka gie sani gisendhiyo ji mathoth ma osedonjore kendo uso kodhi mabandia e gwenge mopogore opogore Thurka.
Gigolo siem ne johala go ni biro kawo negi okenge mager mag chik ka okwayo jopur mondo osirgi lwedo itieko uso mag kothe mabandia. Kosiom oriwo lwedo kod jotelo mamoko kamoting'o Kenneth Muteti bendo yango ni kodhi mabandia osethiro keyo mapacho ka kendo kelo nok mar chiemo thurka. Where farmers have reported or we have received the reports on the sale of fake seeds. In Kitale region, we have arrested several people who are found selling fake seed. You can see the hotspot is Mount Elgon, Sirisia, Bungoma, and Tanzoya, and also places where the demand for seed is high. We are warning all the culprits, all the unscrupulous seed sellers that within no time, cases will catch up with them, or the law will catch up with them. The impact of farmers obtaining uncertified seed would be possible introduction of diseases and also low yields. And that would mean that it leads to low yields to farmers, which also attributes to losses by our farmers. Chenro mag somo kod pur e gwenge mag Gotani kod gweng' ma Kayafungo e kaunti ma Kilifi nyalo biro bedo kod ng'ikruok tok jodak ng'ur ewi monj ma kinde ka kinde mar lieche ma osemol e gwengego kod puothe. Kotelnegi kod Alfonsa Mwaya giwacho ni jopuonjre koro chuno mar lewni sikul kendo moko kuomgi duogo pacho e kinde machon ka gin kod luoro mar monj kaluwore kod liech ma wuotho ahoya e gwenge makono. Bende giwacho ni chenro mag pur oseyudo ng'ikruok ewi gino ma gikoni liech go ketho cham e puothe kaachiel kod kuonde umbo bende liech go oseketho. Gikwayo bad migawo mochung' ne le mag bunge mondo odonjre wachno kendo resgi. Kwenda kuchelewa shule na watolewe mapema kwa sababu ya ndovu. Nikisema hivyo ni kwamba hapa Kayafungo sehemu za Gogoraruhe kule Kaya, hasa Kaya ya Mijikenda, ndovu wamejaa. Ukienda sehemu za kule Tsangatsini, sehemu za Ndatani, ndovu wamejaa na ndovu ni wengi ajabu. So tunasema hivi, hawa ndovu jameni, njoni muje muwachukue, muwapeleke mahali ambapo ni kwa sawa. Juzi tulikuwa nao hawa maaskari wa hawa ndovu. Tukawauliza maswali. Ni kwa nini mbona hawa wanyama wanaachiliwa namna hii? Wakasema hawa wanyama wazoeni, yani muwe mko nao karibu karibu. Sasa ukiangalia hivi, hata mimi mwenyewe mbani ninazungumza saa hii hapa, mahindi yangu imeliwa na nikawafuata na wakaangalia, wakasema hata muhogo, wakasema hasa hii muhogo hawezi kulipa. Mahindi nayo wakasema tunaandika tu lakini hatujui kama utalipa. Hata maji yenyewe ambayo tunakunywa ya Msarani, sisi wenyewe tuna ng'ombe zetu na hazinywi pale, lakini wale ndovu ikifika saa 11 wako pale wanakunywa na wanakunya pale. Sasa imebaki sisi wenyewe tunakunywa hiyo mavi ya ndovu. Kweli inawezekana hii? Tafadhalini wachukueni wanyama hawa muwaregeshe mahali wanapostahili, kwa sababu wanyama hawa hawezi ishi na binadamu. Hiyo ndio sababu walitengewa sehemu zao za kuishi na binadamu wakatengewa sehemu zao za kuishi. Piny owacho mar kaunti ma Migori hoyawo osiptende maromo 18 manyien ma osebedo ka ne okwamo kuom higni buora. Yepo mar osiptendego igeno ni dhi konyo e bero chenro mag thieth e kaunti ma Migori. Jojuma miwa ler ewi wachno. Osiptende gi ma iyawo maromo 18 gin moko kuom osiptende 31 ma osebedo kok tie kaunti ma Migori kuom higni buora. Yepo mar osiptende gi kata dispensary igeno ne dhi kelo fuong'ruok ne oganda e kaunti ma Migori ma osebedo ka wuotho ndalo mathoth kamanyo thieth. Kama mkaaji wa Wangira nilikuwa naenda Taragei sababu ndo nilikuwa naona ni karibu kidogo kuliko Ntimaru, na ilikuwa inanigharimu pesa kuenda 100 kurudi 100. Lakini hasa hapa karibu ni kufika tu karibu na tibiwa, na tunaomba pia madaktari wamekuja hapa watusaidie hata kama ni weekends, hata kama ni usiku. Hatulikuwa napata mama ako mjamzito, lakini ukimwambia aende kliniki anakuambia kutoka hapa mpaka Taragei ni mbali, ama atoke hapa aende Ntimaru ni mbali. Lipot manogorwogno mar thieth e piny mangima, The World Health Organization, yango ni bor mar kuonde ma oganda yude thieth gin moko kuom midhiero mamiyo oganda koro ok bed kod yot e yudo thieth e seche mowinjore. Ka oriw kod osiptende manyien bende koro yawo 18 gi,
kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kod osiptendego mag piny owacho maromo 178. Tulikuwa tunaendea madawa machanjo huko Tharege na kutoka Wangira hadi Tharege ni shilingi 100. Tend migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni kuom osiptende 18 bende koro yawgi. Piny owacho mar kaunti ma Migori otiyo kod omenda maromo milion 18 e nyiewo masinde kaachiel kod yedhe ma idhi tigo e chiwo thieth. Tend kaunti ma Migori ka otele kod gavana ma Migori Chilo Yako ma bende otele chenro mar yawo kuonde thiethgi wach ni moko kuom utegi mag thieth osebedo kokwamo ka ochak higa mar 2014 nikech moko ok ne otiek gero ka moko bende osebedo ka onge kod gige chiwo thieth kaachiel kod jochiw thieth. Ochilo wane piny owacho mar dhi neno wechego mag thieth kodhi nyime e osiptende duto mag piny owacho e kaunti ma Migori ka bende chiwo siem ne jochiw thieth makoro yule tich. All treatment relating to kina mama tuiweke kipaumbele. THVs, we are proud of you and starting this financial year tahakikisha marupurupu yenyu mnaipata in time. Apisa maduong' e migao mathieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni lek margi en mane ni koro ganda obedo kod yot mar yudo thieth e osiptende machiegni kodgi. So the people will be getting access in time. We've started MCH services already. Tend kaunti ma Migori wach ni osiptende moko 13 mapok oyaw gidhi yawo e iko omenda manyien bang' ka gisenyiewo gige madwarore mag chiwo thieth kaachiel kod ndiko jochiw thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Do you want to hear the good news or the bad news? And I said, let me get the good news. And he said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Anago kamano ni kichwanda mtumba usimia chopo kamoro an gi nyithindo kaka wachiemo en kanyo asaido kibanda na moro matin kamoro kendo bakete lewni to kod kama timo nade gi kama daki.
kelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Kodonjo weche mag